thabiti. Apisa magarita mawuok e kaunti ma Kisumu kod Kericho otima apedha heka loso mathe sub county ma Keplelach mayudre Soin Sigowet kendo mako liters 685 mag math mabandia mokete chupni 2,740 mag kembe kong'o mopogore opogore. Kamano bende gi mako liters 1,070 mag ethanol kaachiel kod muri 35 mag KRA. Gari ma ichich-go ni noting'o math mabandia bende nondhi apedhano bang' ka jopiny goyo milome mar chich gi gima timore e kambino. Acheji 7 matudre kod wachno nomaki kaluwore kod County Commissioner ma Kericho Gilbert Kitio. Omedo ni apedha mar mako jomaloso gi uso math mabandia pod dhi nyime, wach mosemiyo lor kuonde math 1,560 ambazo lita zake ni 685 ya hizo brands ambazo nimetaja. Pia tumepata ethanol ambazo ni lita 1,070 ambazo ziko hapa. Tumeshika watu 7 ambao wamekuwa hapa wakifanya hiyo packing, na pia tumepata gari hapa, na hiyo gari imefanyiwa search na imeonekana mwenyewe anaitwa James Deritu. So polisi watachunguza uhusiano ya hiyo gari ya James Deritu na hizi pombe, ijulikane ni yake ama gari tu ni yake. Wataangalia ile uhusiano ambao wako naye. Achich moro mar kuo mara hangenge